kamano ma intie nyakora mogiaro wakikendo ni machiegni e chenro mar oimore kama udhiamo makawuono weche mathoth osetimore kamotingo welo mar jakom mar IEBC udhiamo makawuono kachiel koda jokanyo auchiel ma owal koda jatend piny bende udhiamo makawuono ka odiochieng' makawuono ringre mar jaod bura ma Kasipulo Ng'ondowere ochopo pacho motelo ne ik mar mabende biro timore odiochieng' makiny to bende motimore mana machiegni ni en welo mar Papa mar kanisa kopere e piny mar Vatican. Arwakini machiegni weche manyien mag oimore. Nyinga Simfros Okinda par ni nyalo tudori kodwa na mar ote machuok manari adek auchiel nono. Kao kamano bende yudwa achiel kachiel e mbui wantiere Facebook, wantiere YouTube, yudwa Instagram, yudwa mbui mar X kachiel koda mbui mar TikTok. Jaloko marwa en Wilson Ochuka. Wachako kod wacha modonyo sani kata mane seche machuok mokalo mar yiero mar Papa mar kanisa kopere manyien mano Cardinal Robert Francis Prevost. Kabina biro mi mana malingling kata nono matin kotenore koda Papa manyien mowal nying moyiero mabende obiro tiyo godo en ibro luonge ni Pope Leo the 14th bende maen Papa makao kar Pope Francis mabende owito ngimane dwe mokalo. Nono matin kotenore koda Papa manyien en yowuok e piny mar Amerika kende historia mar Vatican en Papa mokwongo mowuok e piny mar Amerika. Pope Leo the 14th bende en jaigni 69 kanonyuole e higa mar 1955 dwe mar 9 tarik 14 koro en jaigni 69. Bende kopogore koda mano Papa ne ogwedhi kata ne obedo jadolo e higa mar 1982 kochopo e higa mar 2015 Papa Leo the 14th ne orwak kanyo kaka bishop. Bende toke mano ne owale kaka cardinal e higa noero mar 2023. Tok mano mana dwe mar 2 e higa ne bende kara Papa Leo the 14th koro ne owal kaka cardinal bishop mar Albano. Odiochieng' makawuono koro bedo kaka Papa mabende mar kanisa kopere kokao kar Papa Francis mano wito ngimane tarik 21 mar dwe mar 4. Ma bende biro kata welo mar Papa Leo the 14th biro odiochieng' mar 2 mar conclave mano en yiero mitimo kod cardinals kama bende higane cardinals 133 nolorore mar mondo yier Papa manyien. Manyiso ni Papa Leo the 14th bende moyudo ombulu mokalo 2 kuom 3 mar ombulu duto 133 ma bende wachore ni Papa Leo en achiel kuom pop ma bende oyier piyo nono ka oyier odiochieng' mar 2 e kinde kata thuolo mokalo moko kuom Papa kao thuolo malach. Yiero mane kata thuolo machuok ma oyiere godo inyalo mana pim kod yiero mar Papa Benedict manotimre higa mar 2005. Tok wal Papa Leo the 14th okao thuolo mare maduoko erokamano kuom yiero makamano ka bende onyiso mor kod ilo mare ka olando ikruok mare mar tayo kanisa kopere. Bende Papa Leo iwacho ni chenro mare mar tayo kata mar telo ne oganda inyalo pim koda mago mar Papa mabende owito ngimane mano Papa Francis kageno en obiro tayo kanisa kopere e yo makare kendo dhi nyime kod telo mar kanisa no. Adwani mondo mi aparni ni mano Papa Leo the 14th kakibiro luonge mabende koro owal kato yier odiochieng' makawuono kaka Papa mar kanisa kopere. Wachore ni Papa Leo the 14th wacho dhok mang'eny gima bende koro kete kama kare mar tayo kanisa no kalura ni en kanisa mabende olandore e pinje mang'eny e pacho ka. Bende wachore ni okang' kare thuolo mokwongo ka yiero mar Papa no kwako pinje mohewo 70 manyiso kwan mathoth ahinya kipimo kod yiero ma osetimore e thuolo mokalo.
Papa Leo the 14th koro kao kar Papa Francis manowito ngimane e dwe mokalo ojahigni 69 kanonyuole dwe mar 9 tarik 14 higa mar 1955. Papa Leo the 14th ne obedo jadolo e higa mar 1982. Tok mano ne obedo jabiskop e higa mar 2015. Tok bedo jabiskop bende ne obedo cardinal e higa mar 2023 dwe mar 9. Papa Leo bende ne obedo cardinal bishop mar Albano e higa mar 2025. Mano bende papa makoro dhi tayo kanisa kopere toka koro okao kar mosenindo Papa Francis mano wito ngimane e dwe mar 4 mano mar higani. En chenro mana kaka nasewacho kanyo mano okao mana ndalo 2 kende, odiochieng' manyoro kachiel kod odiochieng' makawuono kakoro kanisa kopere okao oyudo papa manyien. Bende motelo ne mano iro marachar ne owuok e samidhiambo kama bende koro lang' ne oyuak Vatican mar nyiso ni kanisa mar kopere koro tinende oseyiero papa manyien mabiro tayo kanisa makamano. Bende Papa Leo nitiere koda lony kata notimo a bachelor's degree e weche mag kwano e higa mar 1977. Osetiyo mang'eny e kanisa mar kopere chakre nyuolne ahinya kanochako e piny mar Amerika e state mar Chicago kama bende owuoke. Mano achiel kachiel ka papa ne golo ote mare mokwongo tok yiere kaka papa mar kanisa kopere e kanisa manitiere e piny Vatican kama ne otwake kod oganda magalamoro mabende ne ochopo mar bedo joneno e kinde mane owal papa mabiro tayo kanisa mar kopere. Oyange kaka jatelo mang'won kendo mamuol ma iwacho ni chenro mare mar telo inyalo pim kata ket kod mar papa ma osenindo Francis. Papa Leo the 14th bende wachore ni wacho dhok mang'eny gima biro kete kama kare mar mondo mi onyal twak kod oganda mathoth mabende nitiere kanisa mar kopere kalura ni en kanisa mabende okworore pinje mathoth e pacho kaeri. Nyakwaramogi achiel kachiel mano Papa Leo the 14th ma oyier odhiambo makawuono tok cardinals 133 ne timo yiero margi kendo odhiambo makawuono iro marachar wuok manyiso ni kanisa no oyudo telo manyien. Papa Leo the 14th wuok Chicago e piny mar Amerika kendo kaluwore kod historia en e papa mokwongo e historia mowuok e piny mar Amerika. Kabende koro oganda mopogore opogore osedonje mbui mar chiwo puoch gi pak kaluwore kod yiero mare kendo golo pachgi kotenore kod bedo ni Vatican oyudo papa mawuok e piny mar Amerika kakoro irito neno telo mare ne kanisa kopere. Nyakwaramogi Papa Francis en jahigni 67 nonyuole higa mar 1982 kendo mana e higani dwe mar 2 ema ne owale kaka cardinal bishop mar Albano kendo osebedo kotiyo tije mopogore e pinyno mar Vatican. Achiel kachiel Nyakwaramogi mano e piny mar Vatican bende mar mondo mi wayud ler machuok kotenore koda yiero mar Papa Leo the 14th antiere koda jalonye studio machiegni. Adwani mondo mi amie thuolo mar mondo mi oyangre kapok olero no matut kotenore koda wacha motuch kawuono machiegni. Wero kamano ahinya TV mamarwa mar Ramogi TV kuom luonga kama odiochieng' makawuono mar odiochieng' mar mor ne jo kanisa ma jo kopere nikech koro waseyudo jatelo manyien, jatelo ma
okawo nying mar Papa Leo mar 14 oa e piny Amerika, mano kuma onyuole, lakini osebedo kotiyo nikech en owuok e riwruogno mar jo missionary ma iluongo ni Augustinians. Ne jokopere nitie ga saint moro iluongo ni Saint Augustine of Hippo, koro kanye kuma owuoke. To wayudo ka Germany Pope makoro wantie goni manyien mane niluongo ni Cardinal Robert Francis Prevost, koro sani nyingno koro oselokre, koro en Papa Leo mar 14. Otiyo e piny mar Latin America ma Peru kuom higni mang'eny, makata Peru kuno ne en ga bishop kapok obiro tiyo e piny mar Vatican. To wayudo ni nobedo nyaka okaw nationality ma Peru, koro nyalo wacho ni piny mar Amerika en mana piny mana monyuole, lakini en ja Peru. But ok wanyal wacho kamano nikech gima omoro ahinya kaka jokanisa, nikech yiero ni bodhi mapiyo. Ang'eni nyoro ji ne rito gotieno ahinya mondo gine ka iro mabowuok ka bobedo marateng' kata bobedo marachar, lakini aparo nikech jok mane yiero cardinals mane yiero Pope gisebedo ka giromo odiochieng' moko ochiko kama ka bang' ka Pope Francis noseiki. Koro e romo ma gisebedo ka giromo ni en romo mar mondo ging'ere nikech bang' ka noseyiergi, nikech Pope Francis ne yiero ga cardinals higa ka higa, but pok ne giromo ma ging'eyo ni ang'omiyo tijgi ne ang'o, mondo ging'e ni ng'ama nitie Peru ochal nade, to ng'ama nitie Afrika chal nade, to ng'ama nitie continent ma Europe be chal nade. Ema koro ne ber mondo ging'ere. To gima kendo wang'iyo sani momoro kendo ji ahinya, nikech Papa Leo mar 14 moyier sani ni, kiwinjo kata speech mowacho kawuono, owacho ni nikech ne e dho Latin, owacho ni odwaro kwe to mondo ji olem. Koro yudo ka pod owacho ni continuity moro nitie kowuok kuom Papa Francis to dhie Papa mar Leo mar 4. Lakini kwa dhi mbele to e nying mokaono abolera ahinya e mondo wang'e ni koro e higni mabiro kwasedhi bedo gi Papa, koro Papa Leo mar 14 wadhi neno odwa bedo Papa machal nade. Adwani mondo miya penji mana mapiyo piyo. Papa Leo aneno ka onge maduong' ma bende ji penjore kata ji wiye en bedo ni owuok e piny mar Amerika, kendo e historia en mokwongo bedo Papa mar kanisa kopere kowuok e piny mar Amerika. Un kaka jokopere uwinjo nade bedo ni piny mowuoke, kach aparo ni mano bende ing'iyo kod gik ma samoro nya bedo ni otegnoe kata otelone. Ka mondo koro kanisa kata en mar jokopere, kanisa nigi siasa matindo. To seche moko kata kiyiero ng'ama Papa be ing'iyo piny ma wae. Ok inyalo kawo cardinal mowuok e piny manigi tulo kata ikawo Papa mowuok e piny ma pod nitie gi weche mang'eny. Koro anaparo ni gimotimre sani en gimiwacho ni gi dho Kisungu wanyalo wacho ni divine providence. Koro otimre nikech en dwaro mar Nyasaye mondo wayud Papa mowuok e piny mar Amerika. To ang'e sani be piny mar Amerika nitie kumoro amora e mbui, gimoro kotimre to ang'e ni Trump nitie. Ma kata wan be warito ni mondo waneno odwa wache ang'o, nikech koro achiel kuom gi oyier mondo koro bed Papa wa. But gima ber ni ji osebedo ka ng'iyo ni cardinals mowuok Amerika gin jok ma wacho ni gin conservatives. Gin jok ma ne gidwa ni kanisa ma kopere odhi gi tradition. But nitie pogruok. Papa Leo mar 14 owuok e city miluongo ni Chicago e Amerika, kanyo kuma onyuole. But en ja missionary. En ng'ama osebedo ka tero injili e pinje mamoko. To tiyo e piny mar Peru kuom higni mang'eny. Koro nitie en gi paro mopogre. Ok ne en jok mwonyalo wacho nikech opere nitie kaka opogi. Nitie jok moko ma ka tiyo gi to gitiye diocese, kaka wacho ni diocese ma Kisumu kata diocese ma Homa Bay. Alafu nitie kende pete moko ma koro gin koro jo missionary, gin inyalo orgi kumoro amora. Koro yudo ka paro mar jok ma pete gi mok wach ni odigi e diocese, paro gi opogre nikech giromo gi ji mang'eny. To kineno kata
Papa Leo mar 14 kineno kata ngimane gik mosebedo kotimo, en ng'ama osebedo machiegni gi jok ma onge godo, jok ma wacho ni gin on the margins of society. Nikech kidhi e pinje kaka Latin America, tineno kata kuma Pope Francis nowuok e Argentina, mago pod gin pinje mantie the same, wacho ni region machalre. Koro ngima gi kineno ngima jo Latin America, ti ipiny kendo kata gi Africa kata Kenya wakae, ok anyal wacho ni wapogre ahinya. Thagruok wa chandruok mantie e pinje gi nyalo bedo maromre. Koro alafu gimopogre ahinya gi Papa Leo mar 14, ok apar no dhi bedo papa mawuoyo mang'eny kaka ne Pope Francis en ng'ama ling, lakini en gi ng'ama paro matut. Aduna penji bende nikech owacho ni tiere kaka telo mare inyalo pim bede kod telo mar Pope Francis ahinya king'iyo jomochan, en ng'at mani machiegni gi jomochan. Kaka kanisa kopere, en ang'o moparo ni Papa Francis ne ochako maber kanisa ma uneno ni Papa Leo the 14th nyalo dhigo mbele mondo med tego kanisa? Gima ber ma waneno kendo ni Papa Leo momiyo koro sani en papa sani, adieri makende nikech en noyiere gi Pope Francis, nikech ok osebedo cardinal e higni mang'eny. Kaka nisomo historia mare, nokete cardinal 2023. Koro osebedo mane komno, owach kata ni iga moro achiel kamano. Koro ineno ka koro paro mar Papa Francis pod dhi mbele nyaka sani. Wanyalo wacho ni vision ne jok mane oketo mondo chung'ne gik mopogre kuonde moko madongo nikech kuma ne Papa Leo ochung' tich manomiye gi Pope Francis kano osetieko bedo ja bishop Peru kucha, nochung'ne office mayiero jo bishop te e piny mangima ma jokopere. To mano office mayot. Mane office makoro wacho kata ni Nairobi kae kapo ni koro wach ni anyolo tieko tije, ng'ama dhi karo kanyo, en ng'ama nochung'ne office no. Koro yudo ka tije notiyo nyaka gi nong'e pinje gi kaka ji nonego bed ni timo tije moko matut. Koro gima dhi mbele mana ng'e ni Papa Leo dhi ting'o kata wach ni dhi go mbele kwa Pope Francis en bedo machiegni gi ji. To kendo gik moko ne nitie kanisa ma Katolik ni ne nitie process moro miluongo ni synodality ma ji wuotho kanyakla. Ibed ni ija padri, ibed ni ija sister, kata ibed ni ija Kristo mana kaka an, to ji wuotho kanyakla. Koro mane gima ng'e ni Pope Leo dhi timo, nikech kineno kata kumoae kuma notiye Peru, kineno nyaka kuma Pope Francis ne tiye Argentina, gi work environment machal, paro gi be chal, to gima ber ahinya nyande pod en papa matin. Mana gi kanya dwani mondo miya penji nikech kuma nitie ben tie rachne. Pope Francis ne wang'iyo kaka ng'ama ne nitiere gi paro mopogore, wawacho ni controversies, nitiere chike kata yore mane okele kanisa kopere ma samoro ji ne chechgo kata ne luor godo. Kendo kopogore gi wach mane owuok e piny mar Amerika, wach maduong' ma ji osepenjo en weche mag LGBTQ kata timo hera e kind chwech machalre. Kaka kanisa mar kopere, kaka ng'ama bende wuok kuro, bende en wach moparo ni onego bed ni dhi mbele kaluwore ni papa ni bende luwo machiegni tielo kata footsteps mag papa ma koro nosenindo. Papa Leo mar 14 mar 14 kwa timo analysis mare gi sani te weche machal kamago controversies go, na wacho ni en ng'ama jaling, wacho ni en ng'ama reserved. Koro ng'eyo paro mare malong'o betek. To kata weche gi kano wuok ok no wuoye mang'eny, to lakini kwa neno gik manondiko kochakre chon, kwa neno gik manowuoye kochakre chon, ang'e maber ni kwa ng'iyo kaka ne en koro ja bishop to kendo kaka en ja cardinal, ok apar ni en ng'ama bobiro mondo owuoye e gigi oko kaka ne Pope Francis ne timo. Alafu king'iyo ngimane, en ng'ama owach ni olonye chike mek kanisa, gi dho kisungu wacho ni canonist. Koro chik kanisa omako ahinya. Koro waneno ka en ng'ama kobobiro to obong'iyo ga gik matimre to compare gi gik chik kanisa. To chik mar kanisa okwedo weche mek LGBTQ.
To kendo ko aneno kikelo wach mar bedo ni en ja America. To kasing'isi chon ni jo cardinal mane wuok America ne gin jok ma gin conservatives. Gin jok ma luwo chik mek kanisa. Koro aneno ka koro kata bedo ni Pope Leo mar 14 bo dwaro mondo bed machiegni gi ji, to ang'eno dhi kelo ji kendo e adieri gi ratiro mek kanisa mar jokopere. Nikech aparo ni kata kineno puonjene machon gi kata kuonde mane nitie, non ng'ama nodwaro ni ji oduoge Kristo gi adiera mar kanisa. Koro mane gima dhi timre. Sasa machielo mabende ne mako wach mar yiero pope en siasa mar racism. En siasa mar jorochere gi jorotenge. Ka bende nitiere joma ne nyalo paro ni geno ne nitiere ni jagana kata achiel kuom jorotenge mane nitiere kinde papa joma ne inyalo yier kaka papa ne nyalo bedo. Bende iparo ni nitiere geno ni machiegni kata jarateng' ne nyalo bedo machiegni kod kom mar bedo papa. I hope ni kawacho kama to ok bokawa marach, but makoro ma pacha na wuone ok mar kanisa. Nen do bedo maber ahinya ka de beni wayudo papa ma ja Afrika. Lakini kwa sebedo e tich mowatie e kanisa kae kiseneno kaka weche dhi, mitimo analysis mari, mineno kaka kata siasa matindo tindo me kanisa dhi mbele, ne dhi bedo gima tek. Nikech nitie gik ma ing'iyo, gik moko adek ming'iyo ga kapok oyier ng'ama papa. Mokwongo ing'iyo hike. Mar ariyo ing'iyo ni ochung' ni ang'o. Alafu mar adek en ng'ama nyalo riwo ji. Tiyudo ni diere kane Pope Francis koro tho, kanisa ma Catholic ne nitie to the extremes. Ne nitie jok ma gin kane gin jo conservative to ne gin conservative nyaka, to neke gin jok ma gin progressive to gin progressive nyaka tung. Koro gisani kanisa ne manyo ng'ama nyalo kelo jo progressive, jok ma nitie both extremes gite, okel gi machiegni. Mane jok mane kanisa ng'iyo. To waneno ni Pope Leo mar 14 ofit gik moko adek mang'isi gi. Nikech wayudo ka kata kineno ka pontificate higni ma Pope Francis osebedo ka tiyo ne kanisa ne gin mana 12. To iyudo ka nochako gik mang'eny moko tieko. Koro at least sani ni wadwaro ng'ama at least kochako gimoro to nyalo tieko. Ineno kata ka Pope Leo mar 14 hike pod en ng'ama nyalo wacho ni king'iyo e higni miyiero go jok madhi tiyo ne kanisa kata ka office mar papa kamae, nomanyo ng'ama pod nigi higni moko matin. Koro iyudo ka en ja higni 69. Koro gimo wacho ni mar racism ok anene ahinya nikech Pope Francis otemo mondo okel jo Afrika e group miluongo ni College of Cardinals. To gisani wan gi cardinals mano nego beni elect pope ne gin yes, lakini kinene group no to ne nitie ji 18 mo Afrika to chon ne gionge. To gimono beno wang'iyo kendo ni jok mane waneno mane gin cardinals mo Afrika igini margini malo ahinya. Kineno kata Turkson miwuoye mawuok Ghana nen gi aparo ni 76. Kineno kata Robert Sara nen gi 79. Koro gin mo nyalo wacho ni they have of advanced age. Paro gito pod wanyalo wacho no chiek kendo longo. Ero kama na no batapa ne mondi ngiswa ni kwa ka okang machielo papa koro seyier midhiambo makawuono. Chenro kowuok kae chalo nade? Nitiere gimoro mora mirito koso papa koro chako tich kendo modong' gin chenro mage owuon? Kanisa mar Catholic en kanisa manigi owachi ni en kanisa mar order, inyalo konya kanyo. Mochanore. Koro gik moko tineno kata ka bang' Pope Francis kosetho gik moko osebedo ka dhi ma smooth, onge koko. Kata ineno ka ji kawuono ne nitie St. Peter's Square kanyo ne onge koyo. Koro chenro matimre sani kaka koro oseyier Papa Leo mar 14. Kochakre kawuono kumano wache gi dho Latin ni Habemus Papam, we have a new pope. Kanyo koro wan gi pope manyien. Koro gima dhi timre bang' ma en ofisi osechakre achaka. En onge gima wacho ni wan gi bishop elect pod warito kamano. En tije osechakre nikech mane the highest office mantie kanisa mar jokopere. Koro nyasi mabiro maduong' aparo ni bang' ma inyalo ng'iso kata kiny en nyasi ma koro wacho ni mar installation. Minyalo wacho ni koro wakete ayanga ni mae pope marwa, tibo kete e kome kaka bishop ma Rome. Nikech ko yieri kaka papa
to yieri nyaka kaka bishop mar Rome kata kabedo ni ibe jatelo mar kanisa mar jokopere. Koro mane nyasi ma warito. Onyalo timre wik mabiro ni kendo ibo yanga kaka oyang iko mar Pope Francis. Erokamano, ne wacho nitiere nonro moro ma idwa nyisowa ewi papa ma samoro jopiny ok olonygo. Koro nying ma papa okawo, nying nigi meaning. To nying ma papa okawo ema nyisowaga ni papa ni dhi bedo papa machal nade. Nying en moyiero wuon. Yes, nying en moyiero wuon. Koro kineno oyiero nying mar Pope Leo mar 14. To mondo wang'e matut momiyo oyiero nying ni, to wadok ni Pope mane ema nokawo ga nying mar Leo. To king'iyo higni to nitie Pope moro niluongo ni Pope Leo mar 13. To Pope Leo mar 13 ne en Pope mane nigi wach ni understanding gi weche masani, luongo ni modernity. Tiyudo e penje mani penja e weche LGBTQ ma gik mathago kanisa sanigo. Koro yudo ka ing'iyo ni Pope machon cha manokawo nying mar Leo, ang'o manochung'ne, ang'o mane okele kanisa, pogruok mage kata owach ni reforms mage manokelo e kanisa. Koro king'iyo kamano tineno ni Pope Leo mar 13 ne en Pope ma ne nigi understanding mar gik matimre sani, gik modernity gi. Ten kendo Pope manohero lemo, miwacho ni devotion to the Blessed Virgin Mary. Ne jokopere en lemo mar Maria min Yesu. Koro ineno kata kaka wuono kane Pope Leo mar 14 ne golo speech ne mokwongo, ne nitie kumong'iso ji ni mondo walam, nitie lamo mar Maria, iluongo ni Hail Mary, gi dholuo kendo lal na mana matin. Misawa Maria, mano. Koro yudo ni koro Pope ni odhi bedo Pope ma kendo odhi bedo machiegni ahinya gi lamo mar Misawa Maria, ni wach kata devotion to the Blessed Virgin Mary. Kendo odhi bedo Pope ma en direct. Opogre gi koro gi Pope Francis. Ng'eni Pope Francis ne wacho ni omiyo wa paro mare. Koro kata gik ma LGBTQ nikech ni yudo ka koro ok ni nyal chime gi wach tier nikech onge kumondike owacho ni mae gima wacho. Kati wacho ni mae gima wacho ex cathedra ka oke koma kaka Pope. To yudo ni Pope Leo ne ng'ama gike ne gin very direct. Ema gima koro aparo ni kata Pope Leo mar 14 koro dhi kelonwa gik moko ma koko mane nitie, koro ni debates moko matindo tindo mane nitie, gik moko mantie kanisa, ng'ani dhi chimo gi tir. Pope Leo mar 14 koro dhi kelo kanisa mondo koro gik matek weche matek mane ji pok gima ne kanisa ok ne dwa wuoye kata ne yudo katungo kanisa, odwano dhi oket gi ler kendo oket gi e weche mar adiera. Kendo ayudo ni en ng'ama ka ng'iyo, en ng'ama dhi duogo ji adiera mar kanisa mar jokopere, kaka ondiki iluongo ni magisterium. Erokamano, kwan no samoro ng'ato nyalo penjo ni, iwacho ni nitiere Leo mar 13, koro nitiere Leo mar 14. Kwan mar nyinge kata Pope Benedict mar 16 wuok ka. Koro iyudo ni kanisa ma kopere, koro Pope Leo mar 14 ni ene Pope ma iluongo ni 267. Koro kanisa ma jokopere osebedo gi papa moingo 200. Koro iyudo ni nyinge gi osebedo ka popes kawo nyinge mopogre. Koro iyudo ka Leo nitie Leo mar 14, ne nitie Leo mane mokwongo. To koro kanisa ma kopere timre ni ande. We adhi chien machino wach war Pope Francis. Pope Francis papa mokwongo manokawo nying mar Francis. To koro kaponi e gini mabiro mbele, wabo yudo Pope moro mabo kawo nying mar Francis. Koro bo bedo Pope Francis the second. Koro sani nikech pok nitie Pope moro ma pok okawo nying mar Francis, koro Pope Francis pod donga Pope Francis. Ok ibuluonge ni the first, ibuluonge mana ni the first kaponi nitie Pope moro ma bo biro to bo kawo nying mar Pope Francis, mano bo bedo Pope Francis the second. Nikech koro Pope ne nitie Pope Leo mar 13 to notho e higa mar 1903. Koro sani wan gi Pope mar 14. Mane kaka koro numbers gi dhi. Erokamano, Papa Leo mar 14 okawo obedo Pope odiochieng' ma kawuono. Thuolo mare mar tiyo chalo nade, to ginang'o giri kata kochopo kanye ma koro yiene mondo mi ogwe tao kata owe bedo papa. Koro e tich mar Nyasaye mar office mar papa kae en tich mar for life.
iluwacho ni tho kende manyalo goli kata heroni kaka koro ineno gima ber ni wantie gima wacho ni digital age. Nwaneno ka Pope Francis kako ni koro tich koro nosebedo matek, weche nosebedo matek e kanisa mar jokopere. Nokwayo ni mondo tim nade, owe ofis mar bedo japapa, o retire to beda koro ng'ama lemone kanisa. To bang' mano waneno kano yier Pope Francis. To kane wachako penjo, kane waneno ka Pope Francis koro tuo chando, dende osechako bedo malit, wuotho ne bene chande, to jine penje ni ibo weyo kaka ne Benedict oweyo. Teno koni to kende mabotime nade mabogole. Koro kaponi Pope Leo boneno kamano, ofisi ni koro en mare. Nyaka chieng'no ma Nyasaye nyalo luonge kata koero ni mondo otim nade owe ofis. Kaka koro Papa Leo kao tich mar bedo papa, nitiere tich manotimo piny mar Vatican to kano sewale kaka Bishop Cardinal. Mano nyiso ni kama yane entie cha ng'at machielo madhi kao to nitiere chenro mar kao kamano koso ene makoro walo ng'ama dhi tiyo kare. No, asewacho ni kanisa ma jokopere en kanisa mar chenro. To gima koro Papa Leo ne en ng'ama ne oyier gi Pope Francis e tich manotimo kaka ofis mar yiero jo bishop e piny mangima. To koro gima dhi timre sani nikech ka Pope otho, kaka koro Pope Francis notho, kapo ni noyieri, we akele mondo jopiny koro mondo o understand gini. Koro e Kenya waka wan gi Ker William Ruto. To William Ruto oyiero jo cabinet ministers mopogore kaka Mbadi gini, kaka owacho nade cha Murkomen koro oyiero gi. Koro kowachi ni debe ni Ker Ruto koro notho kaka Pope Francis nothocha, jok manigi ofis kaka ministers gi tijuru mokanyo. Koro di walo yes. Office manyien. Gidho kisungu iko ni if your appointing authority dies, you cease to also hold office. Okay. Koro kane Pope Francis otho, kaka no koro chung ne office mar yiero jo bishobe, tije no rumo kanyo. Koro enena cardinal. Koro sani kaka en Pope Francis, kaka en Pope Leo mar 14, koro en modhi yudo tich mondo yier jok odwa tiyogo. Koro kanisa ma jokopere onge dhao e tich. Kendo miyo ng'ama donjo e telo manyien tich mayot. Onge ng'ama ng'isi ni an mana ntie office ni koro kinyal gola, kosi an mana timo kama, tiji rumo ka appointing authority marena otho kato owe tich. Pero kamano nya adwa ni mondo mi wang'ade gi kanyo. Adwa na duok ni kamano kuom bire thuolo machuok kendo gedo ni en tuak mapod wabiro bedo godo. Erokamano. Nyakaramogi mano ni wendo kabele ne watwako to koda kom kara papa manyien mabende owal odhiambo makawuono ka kamano adwani mondo mi wadhi nyime kod weche manyien kama Robert Francis Prevost kata Papa Leo mar 14 koro ema papa manyien mar kanisa kopere tok yiero manotim e tielo mar adek ma en report mabende wang'eyo kaka chenrono nodhi nyime. Giko iro marachar odhuolore kanisa mar Sistine boma ma Vatican. Ranyisi ni kanisa kopere koro yudo papa manyien. Papa namba 267. Yiero mar papa otime tielo adek, kae tielo mokwongo manotim nyoro kod tielo mar ariyo manotim okinyi makawuono, iro marateng' emanyo wuok. E tielo mar adek, Cardinals 133 manokuongore ne yiero no nochope winjruok kendo yiero Robert Francis Prevost kaka papa manyien. Robert biro ng'ere gi nying mar Papa Leo mar 14. Jochiw arita mong'ere kaka Swiss Guard ma bende osebedo ka chiwo arita e kinde yiero no pangore laini mar rwako papa manyien. Dakika manok bang' mano, achiel kuom dhoudi mag kanisa mar Sistine yaore kendo lendo mar yiero no itimo gi Cardinal Protodicon. Annuncio vobis Gaudium Magnum. Habemus Papam. Bang'e, dhoudi ariyo moko ichaki yawo, kendo Papa Robert Francis wuok kaachiel kod jo cardinals moko motene machiwo ote kod geno mare ne kanisa kopere. Jokristo mosebedo karito yiero mar papa manyien rwake gi sironyo kod pamo. Nyithindo kod joma dongo duto
nenore ka fuadho bandera mag pinje mopogore opogore. Ranyisi mar mor margi ne kanisa kopere oyudo telo manyien. Yiero no makoro chope giko en mana mor ne jokristo kanisa kopere. Kakoro ginyalo wacho habemus papam. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Papa manyien mar kanisa jokopere oleo mar 14 en jagni 69 kendo nonro mare en ni ja piny Amerika. Sigande chalo nade? Cleophas Oluoch miyowa ler mar wachno. Cardinal Robert Francis Prevost e papa manyien mar kanisa kopere. E nonro mare ne onyuole tarik 14 dwe mar 9 higa mar 1955 Chicago e piny Amerika. Owuok e riwruogno mano mar Order of St. Augustine, riwruok mane odonjo e higa mar 1977. Bang' bedo e tiegruok kuom kinde, ne oyudo orodini kata sakrament mar orodini e tarik 19 dwe mar 6 higa mar 1982. E tich mare kaka jadolo, osebedo kaka jamisonari e pinyno mar Peru e kind higni mar 1985 nyaka 1999 ka otiyo e lemo mopogore opogore e tijno mar dolo. Obedo bende kaka achiel kuom jotelo mano mar riwruog St. Augustine e kind higa mar 2001 nyaka 2013. Ne oyiere gi Papa machon Francis kaka jabisop mano mar Chiclayo e piny ma Peru. Thuolo ma omako e kind higa mar 2014 nyaka higa mar 2023. E higa mar 2023 ne oyiere kaka jatend kuku mar yiero jobisop e piny mangima mar din jokopere. Thuolo ma omako nyaka kawuono kama oyiere kaka papa namba 267. Tarik 30 dwe mar 9 higa mar 2023 ne oyiere kaka kardinal kod Papa Francis. Ei sombe en kod tiegruok mamalo e chike mag kanisa kata canon law mane oyudo kawuok e mbalariany ma Pontifical University of St. Thomas Aquinas kata Angelicum e boma ma Rome. Dwe mar 2 higani mar 2025 ne oidho ngas nyaka e lemo mar Cardinal Bishop mar Albano. Robert Francis Prevost okawo nying mar Papa Leo mar 14. Papa manyien Leo mar 14 ni kod lonye wacho dhok 3 maler kendo manimba: dho Kisungu, dho Spanish kod Italiano. Okawo kar mosenindo Papa Francis mane otho kendo noiki dwe mokalo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Erokamano nya Cleophas Oluoch kuom report makamano nyakor mogi mana kaka na singo ni antiere koda wendo e studio mano Charles Owino mabende en jalony e weche mag arita. Wabiro twak kod Charles kotenore koda weche kaka jodito yiero jogo maritogi kata jorit mag-gi. Maeri en kotenore koda weche mag nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Koro gie sani adwani mondo mi wakao yweyo machuok, kik idhi mabor, waduogo gi twak makamano. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Owuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tedi yudo tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii,
wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo okonygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Machiegni kendo nyakaramogi wadhi nyime kod weche manyien kama acheje mamoko abich mitudo gi nek mar jaod bura makasi thuolo ngondo were nochwale doho ma JKIA kama Jomin Buche ne dwaro ni migi thuolo mar gengo negi kuom thuolo manonro pod dhi nyime. Kaka jafamo mar Wifi Nyakidilero achich machielo ma en jasiasa Philip Aroko manyo gengne nyoro to kochwale doho kamano okomoro kinde mage. Homa JKIA bore Nairobi achije abich mitudo gi nek ma jaod bura makasi pulo ngondo weri. Nochwale nyim jang'ad bura Irene Gishobi. Alan Ogola ma en jachiwarita mar Mosen Ndongondo, Walter Wino ma en dreba mare, Ebelo Chieng mong'ere gi nying ma Dev Kalo ma bende en director ma Lake Basin Authority, Edwin Oduoro Odhiambo kachiel kod Dennis Sewe Manyasi. Nochwal ka apis ma Jamin Buche dwaro ni chiw ndalo 30 mar gengonegi ka nonro dhi nyime. Kata kamano, ne en ywaruok makagi kacha e kinda apisasgo kod okil mar achich machielo Philip Aroko manokochwal e nyim doho. Kaluwore gi okil Danstan Omari, Aroko nyocho pete sendo bila magigiri mandiko dhoge tok chik kowuok kuom apisas mag okwach kich ni en bende itude gi nek mar Ong'ondo Weri. Kata kamano, Jomin Bura oyango ni Aroko norwake bugo bila e tesendo bila makasarani kar saa 6:18 mar otieno. The mischief, Your Honor, in this matter is that our client is being held away from courts so that we don't make an application for him to go and attend the burial. Indeed, Philip Aroko was arrested yesterday night and was booked by OB number 2/8/05/2025 Kasarani. Jang'ad bura Irene Gishobi korka kore nowito oko paro mar chungo chenro doho kawuono kaluwore ni Aroko nokochwal gi achije mamoko. Since the time Philip Aroko was booked in custody by OMB number 20805 of 2025 at 12:18 a.m. on 8th of May 2025, 24 hours are yet to lapse. I therefore agree with the prosecution counsel that the said application is premature. Okinde mochung'ne achich Philip Aroko e bura otudo meko mare gi weche mag siasa ahinya to tok Aroko yango ni obiro laro lemo ma jaod bura makasipul e yiero mabiro. He will be in the ballot 20 after the IBC is constituted. He was selectively brought to be arrested. And he has not been brought today because we wanted to seek for bail for him to go and bury. Achija bich manochwal kawuono okwayo doho mondo miyo yie odine gi tesendo bila kendo buchgi winje doho mani machiegni gi kuma nek mar Ong'ondo notimore. Gino ma doho kiny ne chiwe duoko. So I'll deliver a ruling on whether this court has jurisdiction or not tomorrow. That will be 9 of May
at 10 a.m. Gisani, achije go duoke tesende manyocho geng'negie. Doho koro chiwo chik ni achije duto manochwal kawuono oduoke tesendo bila mopogore nyaka kiny kigeno ni Philip Aroko bende kiny ne chwal e nyim doho makamano. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Obilo yango ni giseyudo $1 mane otigo e nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were. Ogai mar obila Douglas Kanja kod jatend Okwach Kich Amin Mohamed bende yango ni ji ariyo mamoko osendhi kendo okelo kwan ji mosemaki ochopo 10. Walter Nyambaga miyo waler. Medo diro gogo mar yudo adiera kotenore kod nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were. Ogai mar obila Douglas Kanja olero ni obila oseyudo $1 kido mar Salzimas. Magilero ni osetim godo njore nyadidek monywando mecho e yor agoko. The ballistics report we have received unequivocally links the Sismas pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. This critical piece of evidence not only identifies the weapon used in this heinous act, but also reveals its involvement in the series of other criminal activities. The same firearm has been implicated in 3 separate robbery incidences across Nairobi and Kiambu counties. Kanja olero ni ji ariyo mamoko nyo mako tino manyoro e kendo mano chopo kwan jok mosendhi kod obila chopo 10. 2 more key suspects were arrested yesterday, bringing the number of suspects in custody to 10. E kindi ji 10 go manie lwet obila kende mednon oting'o jariemba piko ma itudo kod kojanek mag jaod burano nyaka kama ne onege. Obila bende nyo mako Juma Ali Ika ma en obila ma itudo kod chano kendo chwalo kaka itimo njore no. Obila nyo yudo e pare nyamburko mane otigo de kojanek ka ikwepo kode. David Mihingo Kagame bende ne rumand bang' dhiye kod obila ka oyude ni en kod tudruok kod kweth njore mar mjahidin mane omonjo kendo nego Ong'ondo. Obila bende nyo mako Douglas Mushiri Wambugu ma ondhi bang' tipo mag wang' dede nyiso ni ne entiere kama ne otimie nekno ka itude kod bede kanyakla mane ochano tho mar Ong'ondo. William Imoli Shigali ma bende ong'ere kaka Omar Shakur obila odino ne od ang'ech ka en emichich kod ne ogwelo nyaguok mar $1 mane okaw ngima Ong'ondo Were. Obila bende nyo mako Alan Ogola ma en jarito Ong'ondo Were ka itude kod bedo kod ng'eyo nek makamano. To bende en ne orem rakore kod jonek e kata odoko ni ne omanore kod magina kama ne oweyo ma ok ochiewo baye kata achiel moro. Jariem nyamburko mar Ong'ondo moyangore kaka Walter Wino bende sani ogora tege lwet obila ka ichich kode ne obedo kod ng'eyo wach nekno e kendo ne ogwenyo gari mane jatelo notiyo godo chieng'no. Philip Nason Aroko bende nie lwet obila ka itude kod nek mar Ong'ondo kendo ichan chwale doho. Obila chich ni ng'iyo margi kod mosenindo ok nyone kare kutonde kod weche siasa. Director mar Lake Basin Development Authority Dave Kalo bende odinne kod obila ka ichich kode ni ne otudo njore mar nek mar Ong'ondo. Magi timore ka jagoro mongirre migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo bende olero ni arita oseridi motegno kendo chenro mar iko jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were biro timore e yor kwe. We need to give the late MP a decent send-off. We expect that the ceremony will be peaceful. We have the relevant government agencies working closely with the leadership of Parliament because this was a member of Parliament. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Karamogi wadhi nyime kod weche manyien kapod wantiere weche mag mosenindo Ong'ondo Were rumbi mar lit gi kuyo kwako kaunti ma Homa Bay e kinde mar ringre jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ochope kaunti no motelo ne ik mare matimore Kenya. Ringre jaod bura no orwak gi nyadhi ka owuok e paw ndeke ma Kabunde ka itero achiel kachiel nyaka kachien e Kasipul. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, gavana ma Homa Bay Gladys otelo ne jotelo mamoko e jiwo kwe e kinde ikno. E alap ndeke ma Kabunde saa 5 mar okinyi ndege moting'o ringre jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were molo achiel kachiel alap ndeke ni gi ringre jaod bura no
Familia mar were jotelo kaachiel kod joywak meche gi meche bende ne omol e lap ndeke ni mar romo ne ringre motelo ne nyasi mar kopo mare mogik mibiro timo odiechieng' makiny. Karita kwe bende ne ojiw mar neno ni kwe obedo e kinde mane kowo ringre jaod burano. Thuolo machuok ndege chung kendo familia mare wuok achiel kachiel, ringre igolo kaeto itimo ne alam machuok kaeto ikete nyamburko moyiedhi ka ji owuok wuotho chomo dalane mane gweng' ma Kachien. Nyamburko mathoth, apikni buora kaachiel kod joywak meche gi meche ne owuok oko mar romo ne ringre jaod burano. Ka owuok e lap ndeke ma Kabunde, ringre jaod burano ne odonjo e boma ma Homa Bay, kama joywak meche gi meche ne owuok oko mar kowe, ka moko bende ne fwayo e geng apaya ka gichiwo ne luor mogik. Kweth nyamburko manokowo ringre jaod burano ne otiyo gi apaya mawuok Homa Bay kochimo Kindu Bay, kama jopiny ne oyudo thuolo mar chiwo ne luor mogik ka gidonjo Kosele nyaka e boma ma Oyugis, kama jopiny ne obedo kod thuolo mar neno ringre skund Primar ma Goro Sare. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod jotelo mamoko ne ojiwo oganda jo Homa Bay mondo onya kwe kod horuok makende e kinde ma Kenya timo kopo mar jaod burano. Adwa gone jo Homa Bay gi jo Kasipul erokamano nikech giseketo kwe. Giseketo kwe makende kendo en herowa ni kiny bende wako gai ma milambo wuoyi ma wuodwon lo wadwa ni wakowe gi kwe, wadwa ni wakowe gi nyasi, wadwa ni wakowe gi nyadhi mondo piny ong'e ni Ong'ondo Were ne en ng'a. Wadhi kowe kaka mijumbe manotho ka ni ofis, kendo wadhi kowe gi nyadhi, wadhi kowe e yo makare kendo wakwayo ni kwe mondo bedi ka wakowo wadwa sirkal. Wanga bende nokwero joma koro tude gi nonro ma sani obila mag okwach kich dhigo nyime nek makoch mar jaod burano, ka okoni mondo chiw thuolo ni obila mondo tim nonro margi kaluwore kod nek makoch manotim ne jaod burano. Obila timo nonro margi kendo pod gidhi nyime kendo waseneno ka gik mang'eny osetimore e nonro no. Nitie jomoko mawacho ni gavana otimo kama kata owacho kamacha. Adwa wacho ni an kaka gavana ma Homa Bay aonge tudruok moro amora gi nonro ma obila timo. Wadwa ni obila otim nonro gi to gibiro miyowa report e wang' sa ni ng'ama notimo tim maundu ne Mheshimiwa Were. Magi timore ka komiti mar arita kwe e kaunti ma Homa Bay ka otelnegi gi komisona ma Homa Bay Moses Lelan ne ogolo siem ne jogo machano rocho kwe kinde iko mar jaod burano, ka okone gin kod maling'ling mag jogo mani kod paro mar kelo koko e kinde iko no kendo gibichiwo negi thuolo. Credible intelligence points to certain known individuals planning and inciting unrest during the funeral proceedings. This is not only unacceptable but deeply disrespectful to the memory of the late Member of Parliament and to the grieving community. We wish to categorically state that no individual or group will be allowed to instigate, sponsor or perpetuate violence or lawlessness during this time. Wuoth mogik mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were ochakore ayanga lap ndeke ma Kabunde motelo ne chenro mar iko mare mibiro tim e dalane man Kachien odiechieng' makiny. Jotelo kaachiel kod arita kwe kaunti ma Homa Bay kaendi kwayo kwe ka giwacho ni giseketo okenge makare mar neno ni iko mar Ong'ondo Were obedo makare odiechieng' makiny. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Irokomanenya Ali Abich Ramogi bende mano imakelowa e twak wa makawuono mane wasingo mar bedo kod jalony e weche mag arita mano Charles Owino kotenore koda weche mabende koro luoro tho mar kata nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Adwani mondo mi wadhi mana mapiyo piyo mane e wang' gima okelowa nikech gima koro tudo jarit kaachiel koda jariembo mar Ong'ondo Were kod weche mag nek mage na moko kuom achije mabende omaki. Penjo bedo niya, chenro mar yiero jorit mag jodito mag sirikal chakore kanye to ng'ama time? Erokamano. E wach mar jorit ahinya inwang'o ka ng'ato wuon yiero ng'ama dwaro ni mondo orite. Odhi okwayo, ondiko barua, to kwayo no dwaro ni ng'ama kama mondo orite. Ka en jatich mar obila. To gima timore maduong' en ni sani, e seche ma sani nwang'o ka wan gi Department mar Administration Police ma sana chiwo joma rito jotelo. Ndalo moko ne wakawo nyaka joma wuok e Department mar Police miluongo ni General Service Unit ma wan gi belief ni training margi omiyo gi teko mar skill mar bedo maber mogik. Kata kineno ker
irito ker kod officers mowuok kitengo mar General Service Unit to ahinya the rec company, but githin ok ging'eny to gin gi tije mang'eny. Koro waneno ni seche moko inwang'o ka ing'iyo ni risk mar members of parliament ng'enyne inwang'o kok ng'eny ahinya, omiyo those special teams ok migi. Iwacho ni history mokwongo ne nitie jaod bura ma Mwingi mane Kalonzo Musyoka okawo kare, nonego obila actually mar Kanga mane gikosanago ka en yo dala kuno. Mane ndalo manochak koro miyo jo members mag parliament, MPs, jorit, and ahinya ng'ato kwayo ng'amodwaro. Okay, same kwayo ng'amidwaro nyiso ni en ng'ami ng'eyo nonde matut koso obila moramora. Ere kaka ing'eyo obila gi mondo kore yier ni an kako yiera jaod bura jarit mara en obila machal kama? Obila mang'eny yuto margi mar osara ni piny. Koro inwang'o ni seche moko ng'ato nigi watne ma en obila, or seche moko ng'ato nigi osiepne ma en obila. Koro koyudo tich kaka mar mjumbe, inwang'o ka kata ng'ato nyalo approach jaduong' ndika. Koro ing'e ni kindike to ong'eyo ni obro nwang'o allowance miyudo e bunge. Koro inwang'o ka ji mang'eny approach jotelo ni jaduong' ani tij obila kiyie mondo indika. To seche moko be nitie jomoko ma gin specific, nitie jomoko hero ndiko jodhoodgi, nwach seche moko en e sime owacho wechene, maybe ok odwar ni jaritne kata ng'ama riembe bed ni winjo gima owacho. Omiyo mano be seche moko inwang'o ka jomoko be wacho ni adwaro kabila ma opogre. Inwang'o ka ji mang'eny ohero ndiko jo Samburu, jo Turkana, jo Masai, tribes magiparo ni gionge kod close political affiliations. Yes. Toko iseyiero obila mar AP, bende nitiere lony kata tiegruok machielo ma iterogie kapok gichako tijno? Oyo, sana sana onge, lakini ng'eno obila en ng'ama seche duto idwaro ni mondo timnegi training. Ahinya e wach mar goyo magina, en gimoro be ni timo training ndalo mang'eny. Yes. Manyiso ni onge training moro amora mimede e weche? No, onge ok apar ni nitie training ma special ma imiyo gi for security. Wach gin joma well trained, gin police officers. Gin trained adoro be ni ginyalo rito jotelo kaka dwarore. Yes. Bende gintiere kod lony mar ng'weyo maling'ling', gima nyalo wacho ni intelligence? Intelligence en gima ng'ata ng'ata nyalo bedogo, kata in inyalo bedo gi intelligence. Luwore ni nwach ng'ama rito jatelo en ng'ama wuotho gi jatelo throughout. Sana sana onge gi samo chiko go ite. Lakini ng'ama ong'eye mosiepne nyalo goyone mbaka manyise ni awinjo gima chalo kama kata kuom jatelo. It's possible. Yes. To gima timore maduong' en ni ng'eny ji kawo polis mondo ritgi, to ng'eny ji ok respect polis. Gikawo polis kaka watchman. Kata mana rit maber minwang'o ka ng'ato ritogo joma rite, arita kwe mage, seche moko inwang'o ka jomoko korito joma rito gi e yo maber. Ng'eny ji ochayo bila. Yes. Ang'o minyalo wacho ni neno kaka koro nek ma wang'iyo ni fuok machalo nade, nikech iyudo ka ne en god ji adek gi e nyamburko. Fuok machalo nade minyalo wacho ni nyalo bedo kata neno e kind jarit mar jatelo kod jatende? Mokwongo, kamoro amora ma bunde oywake, tinwang'o ka gima ng'ato kwongo timo, kata ibed mana jarit, ka bunde oywak miwinjo, nyiso ni ok ogoyi. Kogoyi ok inyal winjo, nwach onegi kata ohinyi, in unconscious. But ka bunde oywak tiwinjo, nyiso ni pod ingima. So the first thing, instinct mari en nindo piny. Ok omata training mari, unless in a position molongo ni vintage position, kata maybe jatelo ne nie mtoka, to maybe jarit ne moro no wuok outside the vehicle, or ne lowe. Mano mneno ka ng'eny jotelo madongo ok kow gi mtoka achiel. Ikowo gi mtoka to nitie malowe. Ma kata kopo ni ng'ato loronu, nwach ka une mtoka achiel ka ng'ato loronu, tek sana mondo igol kata magina mari mondo igo. So kata joma makgi, ok apar no makgi niwach ni nok gigoyo magina.
inyalo mak gi nwach nitie maybe investigations or reveal weche moko mopogre mana gi bedo ni ne gin e mtoka. Nyalo nwang'o ni seche moko ne gin gi contact gi joma nonego jatelo or ne gin joma gisewuoyogo before nwach issues mag technology. Nwach inyalo paro ni kane oneg mheshimiwa to gima ne okwong tim en ni gitimo gimiluongo ni gisynchronize area mano onegeno, and ka gisynchronize area mano onegeno gin able to pick signals gi mtokni mane ni kanyo, and then nobedo established ni bwana ni noluw. So ichako ng'i from kama nowuoke chan to dibedie ni ne nitie mtokni moko kata mtoka moro mane luwe. Koro ing'iyo consistently signals miyudo e scene to kod signals mag koro inyalo synchronize mi reach on those people. To king'iyo the accuracy mar investigations, kinwang'o ka bunde manonege cha oseyudi, nwach bunde koyud bullet head kata konwang' maganda mare, to experts mang'iyo tich weche mag bunde iluongo ni ballistic experts, gin gi capacity mar ng'eyo ni gunde ni emane ogoyo ng'acha. And mano be momiyo inwang'o ka kata kopo ni ng'ato negi kata kopo ni robbery otim kamoro to yud maganda kata yud bullet head, to ng'atno to koyud sano, to ka chieng' moro bunde no obedo recovered, to nyalo bedo matched gi other incidences. Winjo ka Inspector General owacho ni nitie incidences mokadek ma bunde ni osetiye. Omiyo kata kopo ni ng'ato nothoe kata ka ne nitie robbery, to that person moyud gi bunde no pod obro bedo linked kendo obro bedo charged kod that offense. And one gimwanya wacho en ni police osetimo so far a very good job mose manage moyudo. Ing'eni ok en guesswork. Ng'amonego Mheshimiwa Ng'ondo oyudi, bunde oyudi. Omiyo ok en guesswork minyalo wacho ni ng'ama kama oketne katiriambone. En gima obedo dan maber through forensic investigations, and it's in technical investigations. To gimarach ga gi investigations en rumors. Ka gimoro timre to ng'ato chako ywak ne maybe dani moro manyocha ukosanago kata jagweng'u moro mularogo puodho. So sometimes ka ji oketo rumors e investigations to nyalo ga divert attention. Rumors moko be bedo proven. Ni ji nyalo wacho gimoro ni ng'ato timo gima kama to bedo proven. But always gima ber ga ni sama gimoro timore to ji nyalo pass information quietly ne police mok ji promote rumors. Omiyo wawacho ni an personally aseng'eyo Mheshimiwa Ng'ondo for a long time. Nachako ng'eye kapok obedo mjumbe, kapod otiyo Meru. At the same time, kano biro chung the first time, ma olus bende nang'eye. But most importantly, nonyuomo nyar Bosna. Nyalango mokendo miluongo ni Magi ma obila, en nyar our former boss, Manen regional commander ma Nyanza. In fact, Beaka nyocho thought about a year or 2 years ago. Omiyo en ng'ama wang'eyo at very close levels. And gimwanya wacho en ni tho is a finality. And okoripo ng'ato wish ne nyawadgi tho, no matter differences munyalo bedo godo. Adoni moda penji ni sama ne wacho ni gimokwongo sama jarit mar Ng'ondo wacho ni obede toke. To ne en kod driver mano bedo godo mbele. Bende nitiere chik ma wacho ni nikech samoro kaka wan jofwambo iwacho ni kochopo kama koro en tho gi kuo tireso ngimani. Kochopo sama koro jatendi ni kama tek, bende oyieni timo gimoro amora mopogore gi in nindo piny nikech koro ngima ma jatendi ema ni kama. Na wacho ni instinct ka bunde oywak, the first instinct ing'eni luwore ni ibet kanye, what is your position, to bunde ni kanye, because bunde gi ng'eny gi gin automatic. Nyiso ni kosebedo cocked dichiel to koro ki pull trigger to odhi adhiya. So ken kata bunde moting'o 15 rounds onya goyi to go ng'ani to go ng'acha. So usually ka bunde oywak, kata sani ka bunde oywak ka, to kata kan gi bunde na, the first thing I'll do is to
dak mondo akaw a good position manyalo react godo. But now the question would be ni yes bwana ni osego ng'acho loko toke inacho kinya nindo piny kanyo throughout ng'acho oseloko toke osedhi itimango reaction mane. So as much as mano ok nyal bedo the finality, I feel ni nitiere some, because this matter is under investigation, so kanyal nyisi much more kata kang'eyo, but I have a strong feeling ni nitiere action moro mwa jogi obedo connected godo. Either gin joma osebet ka communicate or gin joma no plan this thing together, because joma omak ka be osewuoyo. So ginya wacho ni noora gi ng'ane. And mane kaka this matter goes. But gima most important, one kaka oganda, nyaka walan mondo wabed patient on issues. Life has gone, but koro we don't destroy many lives unfairly. Kawadwa destroy ka ng'ato koso, let action be taken against that person. But gimoro manyano kata nwang'o ni jomoko nigi nyiego moro kata gi lit moro gi ng'ato kori drag nying wadu or ipull emotions, kata mana in ng'ama timo mano itimo makosa, and Nyasaye mane polo ok nya ng'wono ni, because it's just important ni this matter be investigated. And gimang'e ni ji dwaro mogik ni fine ng'ane no pull trigger, but who was behind it? Ng'ano manen behind negni. And I'm sure ni so far a few people say maki mawa not practically work not timo that job, and I'm sure ni ko makgi to nyaka bed ni joma no makika mano timo this job emose follow ni ng'ama kama gi ng'ama kama was involved. So watemo mana ni mondo watem matek mondo wang'e ni to jogi notimo ma, and the second thing, what is the motive? Ponono ni ichopo kamoro in jatelo ni seyiero jarit tiyudo ka samoro ugwenyore paro kata winjruok wuok ni kare. Kochopo kama chal nade moyie ni dok mondo idhi wil jarit mari kata kineno ka ng'iyo moro osebedo mokiero kod samoro joma ineno ko ok mor gi telo mari. Mano titimo almost immediately. Ki make a decision ni ng'ama riti ok ber, tindiko barua. Tiwacho ni ok adwar tiyo gi ng'ani anymore. Adwaro ni mondo ukawe back mondo akaw ng'ato. Kata mana drivers, jok mayudo drivers mag sirkal, kata drivers mobila, kaka joma tiyo court, judges, imiyo drivers mobila. But every time ko feel ni driver no ok ni kare, to wile to kawo driver moro. Yes. Penjo mane ukapenjo mokwongo kanyo ni driver mar jod bura bende gin obila? No. Drivers thin ewe obila. Jok mobedo trained kaka drivers thin. Ominwang'o ni many a times joma ritogi ema en obedo obila, lakini drivers to indiko ng'ata. Yes. Kaka jalony be ni paro ni en gima ber ni driver kata kondika kata ng'ata but en ng'ama onego bed ni bet kod lony kata ng'eyo matut kotenore koda weche mag arita. Ing'eyo ni king'eyo the percentage of kata mana members of parliament mosenegi kod the number of people mosebet e parliament, nwang'o ka the ratio is very small. So inwang'o ni that probability, because en very small, inwang'o ka many a times ji ok ng'i man ok bed a very big priority. Lakini case mar Ong'ondo to you can see king'iyo communication, you can see ka o keep on wacho nitie jomoko madwa nege. The only thing we needed now to find out ni to bende no report these cases. Ing'eni nya wacho nitie joma dwa negi to ki report ne obila, or okidhi wacho ni life na is at risk and therefore adwaro special protection. But gima timore en ni bet gi jatelo e mtoka achiel many a times ok a good security measure. En ani koro ji bet but ok a good. Inyalo paro MP mane negi Kenyatta Avenue, Muchai, the late Muchai. Inyalo paro kon nege plus bodyguards ne te. En ng'ama wuok ni he's going to finish you.
finish the jatelo and his bodyguards, including the driver. Mano has happened before. Omio, it's just an unfortunate incident, and gima most important, any nyaka wanwang the motive, because gimomio wadwaro that motive is because we ensure ni kikbed ni jomoko drag nying jatelo mora mora in death, and maybe you can involved, maybe ngato timo mano out of nyiego or out of political competition, because you take advantage of incidents to malign jowetegi. We have seen this. One was sebedo public servants for long. To kaina public servant in a position, to samakata jothuru timo gimoro marach kata kakoro gik masebedo katimore kaka maandamano and the rest. So you expect maybe in uniform they support your community on what you are doing. Okay, practical. It cannot be practical. It cannot work. Omiyo ji bende bedo gi differences. Inyabedo koda gi difference. The third party mabe ni kodi gi difference. Nyalo take advantage. Kong'eyo ni kata ko hinyi to ng'at ma kamae mibro witness. Omiyo wanyalo mana kwayo jothurwa ni mondo ji obed patient. Onge ng'ama biro bedo protected over this. And you can see so far what has happened. Many a times ka jomoko dwa protect ng'ato, many a times ka system, ka in ng'ama kaka ji wacho gano neg ng'ato gi system. Ka in ng'ama ji feel ni system onegi, so what would happen? Any katamana jogo may not be arrested. They would even be killed. Inyalo di makgi, tinegogi. And therefore, they will not speak. But kineno a situation ma every person, omaki, bunde recovered, and everything recovered, it tells you ni the system is very clean on such incidences. And therefore, gima most important, en ng'eyo ni who is involved in this matter. Mana kawatiyo kwa wado ni moningisa ni kaka kuomlony mari kom misebede obila isetiyo godo ponono ni ng'ato dwa yiero jarit makare en chen iwacho ni jomoko yiero samoro siepe samoro wede samoro ng'ama ok wach dhoggi kaka jalony chenro makare ma jatelo onego yier go jarit mare manyalo neno ka ngimane dhi makare to ere yo ma kaka jatelo onego idago gi jarit mari maneno ni arita mari ok okethore kata ok ochochni. Moko gimanya wacho en ni parliamentary poketa special vote for training and retraining securities maggi because obila nyalo gombo mondo train securities gi to a very high level to unfortunately gionge gi budget manyalo allow that training koro ji beda trained like that. Inya paro the late Oduor Mose bedo karito jakom for a very long time. No bedo recruited and trained as a policeman, but no bedo a police reservist who is still a policeman. Mo bedo trained. Or may even higher training, special training, or bedo trained South Africa, or bedo trained America, or bedo trained Israel, or bedo trained even better than so many policemen on security. Or may parliament bende going forward need to keto omenda moro matin maginyalo timo go special trainings ne police mokeli and samotergi those trainings those institutions motergi bro wacho ni no ngani is good or ngani is not good omiyo ka yudma is not good to bedo removed tikel another one to ensure ni but always inwango ka ji ohero mondo okaw ng'amo ng'eyo mondo rite mana katie kadwa ni mondo iduka gi kata oyo beber ka watni mondo bed kaka jarit mari kaka jatelo luwore gi character mar watni many a times johero nyithi nyimegegi because many a times nyakewi it's very difficult mondo usi so kata kidhiyo jomadonga ahinya gibonwang'o ka maybe inside systems maggi gikawo a few wedegi but majority to gigolo from outside. Ero kama na nyado ni mondo miangadi gi kanyo kalore kod thuolo kenda doko ni ero kama no kuom biro kata bedo ni waluongi e thuolo machuok Yakoromogi mano jalony e weche mag arita Charles Owino kawarango yore ma jotelo kara jodito nego tigodo e yiero jogo marito gi kaw kama Yakoromogi odo ni mondo wakaw yweyo machuok ka waduogo to wabiro nja report mar weche tuke.
hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. You know, the effort it takes to put somebody down. Yeah. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further. You'll leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on board is just the exposure it gives me. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, Manera Mugi TV. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machiegni kendo nyakoromogi kapok wadhi e weche mag tuke wantiere koda report mabende adwani mondo mi ami kanyo kapok wadonjo e weche mag tuke. Nitiere report madwani mondo mi ami e kabange to wawinj weche mag tuke kama jatend piny William Ruto owalo Okil Kamaloka Erastus Ethekon kaka jakom manyien mar duol mochung'ne yiero pachoka IEBC. Ruto bende walo ji auchiel mamoko kaka commissioners mag IEBC moting'o nyaka ngire Francis Odhiambo Aduol kod jandik duond buche Anderitu. Jafamo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Erastus Edung Ethekon, Okil Kamaloka ma jahigni 48 mawuok e kaunti ma Turkana, ema miyo ma jahawi ne obwonjogo e kind chuo kod mon mane ochwalo kwayo mar bedo jakom mar IEBC. E kinde chenro mar dayo dhoge, Ethekon ne onyiso kweth mar Dr. Nelson Makanda ni higni mare ok bi mone miyo jo Kenya yiero maratiro. Ethekon ne oyango ni dwaro mare maduong' poni oyiere ka jakom manyien mar IEBC en duoko yie mar oganda jo Kenya ewi IEBC. E ote mane ochwal ne ute fwambo kod apisi ma jatend piny, jogo mane owal ka commissioners manyien mag IEBC gin Francis Aduol, Anderitu kod Alutalala Muhwana. Mamoko gin Mary Sorobit, Hassan Nur Hassan kod Fahima Abdallah. Bang' Ruto walo nyinge makamago, ting' koro odong' ne od bura mar ketogi e jok kendo neno ka ng'utgi oromo jok. Poni opodhi kod od bura, jatend piny William Ruto biro gwelogi ayanga. E weche mag tuke ni tim mar KCB obago rako mogik motel ne tugo makiny e kindgi kod Shabana kalura gi kocha mar KCB Patrick Odhiambo. Tugo kamano dhi miyo gi thuolo mar tieko season e yo makare bang' bedo gi duoko moko ma ok ni kare. Odhiambo wacho ni Shabana en tim maber kalura gi tuke mag goyo machiegni ne. Kolero kata kamano ni dwaro mare en ni KCB nyaka tiek season e thuolo maber. KCB sani ni thuolo mar 7 gi point 41 ka Shabana ni e thuolo mar 4 gi points 40 kod auchiel.
My first appearance for KCB was against Talanta FC. Ilikuwa feeling poor. Kuconsider vile nimeka out for long bila kucheza because of some injuries, but sasa niko fully fit and it's a great feeling to be back. The team has prepared well enough. From Monday, the sessions have been great, intense, and tomorrow I think we'll pick a win. We are very ready for this game. We have been having bad times. Maybe we've lost 2 matches consecutively, which is not a good thing. But we are trying our best. Maybe we can redeem ourselves with this match against Shabana. We know it's not going to be an easy one. It's going to be a tough one. Looking at the strength of Shabana, the recent matches that they have played, it's a winning team. Looking from the trainings and how the players are responding, they are very positive. Karamogi ng'eyo ni osebedo wuoth marabora chakre sa achiel nyaka skie kindeni kata kamano ageno ni weche ochoponi e yo makare kaluwore koda kaka piny dhi kotenore koda weche mopogore opogore. Ka kamano aduoko erokamano kuom bedo koda e thuloni. Jo Arsenal olal kuneno na Ochieng Emmanuel to unyise ni osekwe oduogi mondo wadhi nyime kod tich. Ka kamano nyinga Simfros Okinda jaloko mar thuloni duto ne en Wilson Ochuka ubed kod otieno makare.